moleo tichop kingima. Jopuonj mag JSS koro koni weche ma sirkal Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 manambaka kod miriambo kaluwore ni jopuonj 45,000 pod ondike yoro rak kendo sachgi en mana pesa matin. Gichano weyo puonjo chakre Januari poni piny owacho kodewo ywakgi mar miyo gi tije e yo mongirore. Judith Omondi ni kod mathoth. Kowuokie ng'anyo yamo koro loko kendo jopuonj mag JSS koni weche moko ma piny owacho mar Kenya Kwanza lando ni gisendiko jopuonj 56,000 nyaka ne gidonji e telo en miriambo kaluwore ni kwan ni duto 9,000 kende mane ondike yo maongirore kama moko to dong'i e dhier kod osara mar siling 17,000 bang' ka oseng'adgi kaka jotich mamoko. The lies propagated by President William Samoei Ruto amount to gross misconduct, since the government has not employed 56,000 teachers, but only 10,000 teachers on PNP terms, permanent and pensionable, while the remaining 46,000 teachers are engaged in internship contract, being paid 17,000 shillings. Surely, 17,000 shillings, even in Marisabit. Hiyo ni pesa ya nini hiyo? That's not an if he employed 56,000 teachers, why is he paying other 60,000 while he's paying other 17,000? Why? Juma maokalo e nyim doho, jang'ad bura Ramogi ne oyango ni duol mandiko jopuonj migawo mar somo kaachiel gi jopuonj JSS mane ochwalo ng'ure nyim doho winjo luwo ogirimiti mane oketie sei ka jopuonj go chako tich. Gino ma jopuonj no koni ok luw kaluwore ni nyaka sani giyudo simbe manyisogi ni gidhi giket sei e ogirimiti magikia kare. Court through the Honorable Brian Ongaya ordered that the internship agreement bounds TSC, Ministry of Education, and the intern teachers to the period pending the hearing and determination of the case on 7th March 2024. Ministry of Education is trying to run away from this, and the head of Ministry of Education, we respect him, Muse Machogu. We have been seeing him in funerals, giving out letters for people to be employed. Watu wanapika magoti anawaambia shika barua. Magoti shika, ndio maana wanatoroka kutoka kotini. Katabe ni jatend migepe Musalia Mudavadi ne osingo ni biro ndik jopuonjgi. Jatend piny Kenya itwak mare kod jofwambo nyicha okoni jopuonjgi biro mana ndiki bang' higni 2 kaluwore gi chik mar piny owacho mane giketo ne tich mar orak gino ma jopuonjgi okwedo. Therefore, I want to ask the president and whoever is concerned, does the government policy supersede the Constitution of Kenya, which states that the contract or the internship period should be 12 months? Should be 12 months. Does the government policy really supersede the Constitution of Kenya? Kakata somo mar jopuonje mag JSS skunde piny owacho bende jopuonjgi koni ok osebedo maber nikech nok mar masinde madwarore. We've been in the schools, we've got to touch with the first-hand information, that which happens on the ground. The children are suffering. What they were promised is not what is being offered. Like for me, I am only one in the whole school. Only one teacher in the whole school. I have been handling 14 subjects alone throughout the period. Sometimes even we have been entered into our pocket to dig deeper to that 17,000 to buy some facilities. There are no facilities. We have never seen even lab equipment. Is this how? A person who has served you well, is this how you repay that person? Ginyono ni skunde ok gidhie chakre Januar. Come January, we will have Hiroshima and Nagasaki. We will stop everything. No teacher will go to teach JSS. Judith Omondi, Ramogi TV.